Machiegni timbe 24 mawuok e Afrika osemole piny Ivory Coast ne tuke mag laro simbo mar adhula e pinje Afrika AFCON. Ikruok osetieki, johera mag adhula mole pinyno gi geno mar chuo wengegi e tuke ma ibiro tugi chakre ngeso jumani. Piem ma johera mag adhula e pinje Afrika osebedo ka rito to koro sani okayo. Timbe osemolo Ivory Coast kuma obagi e tuke mane riko winjore bagi kanyo e higa mokalo to ne ochor nyime nikech rach mar lwasi. Kwan timbe 24 biro piem e tukego kochakore groups kama 16 kuomgi donje kidieny mar knockout ma ka oloi to idhi pacho. Ikruok ne tukego machakore chieng' ngeso jumani oseneno ka kuonde tugo magin alap tukego Pixen kendo ipuodho. Ikruok mar wuoth, arita kwe kod kuonde timo orako mar timbe iketo kare. Johera mag adhula mawuok e pinje Afrika kod piny mangima bende osemole piny mar Ivory Coast. Timbe mabiro tugo poge grube 6 ka grup mokwongo grup A oting'o Ivory Coast, Nigeria, Guinea Bissau kod Equatorial Guinea. Grup B oting'o Egypt, Ghana, Cape Verde kod Mozambique. Kidieny mar C ni kod Senegal, Guinea kod Gambia ka grup D onywando Algeria, Burkina Faso, Mauritania kod Angola. Tunisia, Mali, South Africa kod Namibia duto onywandi kanyakla e grup E. Ka grup F ni kod Morocco, DR Congo, Zambia kod Tanzania. Tim mar Egypt emosechopo nyading'eny tuke mag AFCON magisedonje nyadi 25. Ivory Coast mabago tukego wang'ni osetugo kendo chopo tukego nyadi 24. Ghana nyadi 23, Cameroon nyadi 20 ka Tunisia bende oseyuoro nyadi 20. Tugo mokwongo higani biro bedo chieng' ngeso e kind Ivory Coast kod Guinea Bissau saa 4:30 mar otieno.